tarik 14 odiochieng' mabende oganda wacho ni odiochieng' johera. An arwako law Liverpool, kik wach ni ande Valentine Day. Jabatha machielo kang'eni wande wach nao, kata kamano endo warwaki ni machiegni e chiro ni mano mar dag tuke kama bende ka endo wago mbaka mathoth ka otenre kanyo koda magwa bende timore koni koda kocha e weche go iko mag tuke kata mabende wawacho ni wapedhe mesa wago mbaka weche go iko mabende tek koni koda kocha kaka pile luonga ni Fred Mayaka chino makama ende hira chiel kachiel Kala TV kabinde wayudore kanyo endo free to air pang manya Kala TV kanyo ibiro kanyo endo achiel kachiel diero di kanyo endo bende jogo koma bende lo wa mbui mar Facebook wan kanyo Kala TV live YouTube Kala TV ka bende X bende dwa kanyo endo @Kala TV kanyo endo an ka endi koda rwedi tuoni e pap opere dagwe kata bale dagwe kanyo endo yuno iro makare agino ni odiochiengi dhi maber kama entieno endo kata kamano ka endi bende an oganda wawinjo to chalo kodgi nade kacha go gitung koda cha endi Nelson Kasuku chalo nade nyaka nwere chieng' sabato mokalo jeneno mar Kala TV afwayo nini kanyo odiochieng' kawuono kaka pile en odiochieng' mar dag tuke kendo jomo sebedo maber Fred kaka nowere ka tuke osebedo kor joma oyudo dwoko makare oyudo joma oyudo dwoko moko dhi kodgi bende odiochieng' koro waiko mathoth nyaka sani yes bata ka indi bende an kanyo koda Thuon Suba yani an ka gi yawuot Suba te by the way an kanyo koda Kasuku mano ja Suba ka bende an kanyo bende gi kaka Marwa mambo vipi ba mambo poa mambo shwari hakuna bugda mambo maridadi wacha ni wako la Liverpool ana ole Valentine wacha ni joba bende ana wako la maber kwa sababu kana team moro ba wako la maber ma ok nyisi ni samora apako team ne but wako la maber katamba wako la Liverpool ok nyisi na pako Liverpool no mimi wacho ga pile ne pako Liverpool ana wacho na pako Wolves kata kamano jana ma Kala TV adone mondo wadhi kanyakla nyaka dango moro sa par mano iko mar midhiambo weche yudi kama ng'eny mathoth kabisa wabro dhi kodi maber nyaka giko Kasuku ang'eni odiochieng' makawuono en odiochieng' mabende thoth oganda samoro nyalo bedo no kodonje tiche kata kamano endo nitie tugo iko mag rugby mane tugo odiochieng' makawuono bor Nairobi kacha ende na wacho nyoro ka endi kanane chino dero mar chal pewe ni kigombo kameda tere e ng'ate Valentine tidhi Nyayo Stadium tugo iko mag HSBC Sevens mabende dhi nyime kanyo ono ng'isi dwoko chalo nade gitugo iko par ni Lionesses nosetugo tugi mokwongo gitimoro mar Brazil ne gichwado gi 15 kanyo idwa na ng'isi nen kuma di Shujaa bende nosaloyo tugi mokwongo wana ng'isi duogo iko duto te kata kamano endo Kasuku wach mabende wano kanyo maduong' par ni timoro mar Rising Starlets mano timoro mar nyiri under 20 mapacho ka endi ni pinyo mar Tanzania nje gidhi Tanzania chieng' tich ariyo ma endi bang' tukgi mane gitugo chieng' ngeso mokalo cha endi la tukne mano ma Ulinzi Complex kama bile negelo timu mar Tanzania gola chiel kublinti timu ni endi nchocho Tanzania kendo nche kaka jetuk jowudi chieng' mokwongo nche gi sati morako kendo bende weather makono bende gisanyiyo go yuno makare odichieng' ma kanyoro yamato tugo bende tugo kawuono sa par ma midhiambo janino mar Kala TV timu ni endi madhi train ala tukne bende gitugo kawuono mana ala tukne ma Azam Complex mon migi ginto pawni endi bende tieni gi ngi pawni endi kendo kanyo kane gitimora ko kanyo ndo ngisi ni gi mor kabisa kendo gin gadier ni gidoki do 3 points kacha ko dika Suku iparo nade nikech kingene parne jaloch ka endi bira do ka timu mar Cameroon Cameroon no golo Botswana tielo mokwongo Cameroon no Botswana gonda ngwen kumlimthi dala gi Cameroon kada gi Botswana no gi 1-0 mangiso ni aggregate en 5-1 mangiso ni Cameroon no sangado tiko orito manga madhi wuok kinde Kenya gi Tanzania Kenya dhi tugo ni endi ka gin gi gol achiel gi points adek ng'eni ka Tanzania no gi kawuono to gin out ka gi go draw gibro dhi e penalty mondo mi ng'awin to team mano mawuok kaendi chalo nade paro ni ikruok mar Kenya gi team mar Tanzania gi dala Tanzania nyalo dhi bedo nade gi tugo ni endi mabedi dhi tugi ikawuono ni endi Fred ikruok mar Rising Starlets oketo anya wacho ni en gino ero makare nikech ka Starlets nyocho wuok pacho kae omiyo gi thuolo mar dhi oko to dhi oko ni yudo ka konyo gi ni ging'iyo gi alwora makocha
like environment. Yes. Ng'iyo gi environment makocha, mano namba achiel. Alafu bang' ng'iyo gi environment makocha, ibiro yudo ka chopo gi kocha be chon. Miyo gichako gibedo gi ng'eyo ni to pewe pamolo dhi tugeni ochalo nade. Ing'eni sama ncha Starlets tugo ka gin pacho kae, chieng' mane gitugo Nyayo magigo e Tanzania 1-0 cha. Ibiro yudo ka tugo no kaka ne gituge to duoko nowuok maber, lakini ing'eni gol achiel en ga gima very risky. Nikech en gol wanyawacho ni Rising Starlets nigi ginene advantage mar gol achiel. To ok en gimoro madang' iwach ni nyalo bedo ne gima yot. Ponono ni odhi ogogi kata gol achiel gi jo Tanzania, to dhi bedo matek. To bang' kosebedo matek idhi yudo ka mondo mi kata kopo ni gidhi e penalty. Ting'eni penalty en 50-50. But gima ng'eyo ni ikruok mane nitiere, mano keti, support be nomigi moromo. Ageno ni gidhi duogo gi duoko makare. Yes. Kaka marwa wadhi qualify koso beni nyi Kenya nyalo baga pino mar TZ kicheko kanyendo kaka bende Rising Starlets ne tugo kanyendo koda ka wakini go ikoma bende gitin ni 20 mago mag Tanzania. Yes. Mano kane gitugo Kenya kaendi nido ka Rising Starlets ne kanyendo koda ka thuolo mathoth kabisa mar loyo gonde bende bana mathoth. Omiyo kopo ni gidhi kocha ni gidwa win to gidhi win, to kopo ni gidhi kucho ni jogi noengo noasegogi to win nyalo bedo matek. Mentality margi eman nyalo miyo gi win kata ok gi win. Mane gima bende timore kanyendo. Ne gidhi kucho chon kendo matine giseng'iyo gi gimoro amora man kono nyaka chiemo. By the way, nyaka chiemo man kono nyaka gidhi magi ng'igo. Nitie jomoko mabe seche moko kata ko modho pi to pi nyaka chande. Koro kose dhi adapt gi chiemo makono iro ka koro nyalo timo maber kabisa. Kata kamano wach maduong' mogik en ni ka gidhi tugo maber kata gidwa loch yo moro makare to gidhi win. Kasuku kinyo tim ni endi en tim ma bende nchi waneno kako tugo gi tim ero mar Tanzania, kendo bende kichaki ng'iyo kanyo ino coach margi bende wacho ni en kanyo koda confidence gi team mare. Piny mar Tanzania en tim jo complain wach mar coach margi. Mano kane gitugo pacho kaendi. Nyi Kenya kanche giwuoyo chiemo kuma mane gitimo rako, nje gitone gibiro kawo gimoro amora ko biro. Gima ging'eyo ni team ni endi the attack ok the defend. Mangiso ni ka gidhi kacha Tanzania the attack. Mangiso ni defensive margi nyaka bed makare. Defensive line mar team ero mar Rising Starlets kanyo endo kata midfield margi. Ang'o ma kaka in inyalo gombo kaka jalo ma bende winjo weche mag tugo, inyalo gombo mondo mi Jacqueline Juma otim mondo mi oyud 3 points? Number 12 Fred, Jacqueline Juma kadhi Azam Stadium Complex. Yes. Gima nyaka obed kotimo en ni nyaka obed gi attacking mentality. Yes. Nikech the moment mobiro gi iwacho ga ni the best way to defend is to attack. Is to attack, yeah. To kodhi the defensive mentality, Tanzania nyalo hold result ni kata nyaka dakika 80. To football seconds gin ga very key. Manyiso ni sama wadhi kopo ni Rising Starlets nyalo yudo goal achiel, they made on top. Koro kata ka Jacqueline Juma nyalo chako defend, to onyalo defend goal ni mondo mi at least oyud result. But the moment ma mpiro chakore to Rising Starlets ochaka gi defend everything gitimo en defensive, ok dhi bedo ne gima yot. And again gima Jacqueline Juma nyaka tim en ni nyaka bed gi midfield moro ma strong. Ing'eni sama in gi midfield ma strong, yudo ka ok expose defense ni, alafu attacking ni bende nigi support. Manyiso ni ibedi gi midfielder moro manyalo defend, at the same time ginyalo timore nade, ginyalo attack, alafu ginene gi coordinate. Koro mano dhi miyo Rising Starlets yot sana. Kaka marwa kanyo endi nyalo mula maben parni kimbulu kando bede parni wan dala gi Tanzania. Nchi winjo gima duong' mochung' weche kuma tugo piny mar Tanzania no wacho. Fans odhi mithuolo mar donje pap nono. Manyiso ni pawne dipo gi jo era go kuma gadhino mogo piny mar Tanzania. Ang'o gini ma team mar Harambee Starlets kaachiel koda technical bench mar gonego team mondo gi compose game ni endi at least gi lo Tanzania? The best thing in midfield. Ingeni seche mabende idwa kata mana uso gimoro nyaka ibed ng'ama supply. Yes. Otherwise ok inyalo uso yo makare. Koro midfield en a key thing football mora piny mangima. Koro seche ma kaka nyawadwa Kasuku nosewacho, seche ma wadhi defend goal adi achiel. Yes. To goal achiel ni iwinjo ni ng'acha tugo dala. Yes, ng'acha ka tugo dala, dhano dhi donje pap. Matamre gi nono. Mati joka dhi
cheer their team. Koro seche ma jogi cheer their team en ni gimiyo jogi jowete gi luoro, gimiyo jo Kenya ngowa luoro. Koro once ne isedenda defend I defend gima in go, but guna chiel okonya wacho ni onya defend guna chiel unless wamedo gondi ariyo. Koro ka Rising Starlets nyalo bedo ni gi defend mogik en mar kaka strikers, the coordination between the strikers gi midfield. Mano nyaka bed gimoro ma bede nyaka bed nikete team mondo mi midfield gi strikers plus wingers gi bed ni gi coordinate. Mano endo gi nyalo yudo goal. Ora sedo gonde kata mana ariyo ka en dakika mar 70 gi wiete ko nyaka defend gi mar gin go. Yes sir. Coach mar Tanzania ka bende kancho loso kanyo indo mabara dunia ne kanyo indo inche gi wacho kanyo indo jatugo lona faith. Incho neno ga threat kabisa. Pare lona faith en midfielder. And jatugo ma bende inyalo wacho ni box to box. Nyalo dhi mbele nyalo duko chien. Wacho ni incho miyo jogi eki kata mana ni Tanzania stress kabisa. Mangeni ma achiel kuom tugo kuma bende gidhi keto maino margi kuom gi kawuono. Ang'o ma Jacqueline nyalo timo gilona faith mondo mi oyud thuolo mar tugo nikech iyudo ka jatugo samoro koseket paro ni jatugo bende koyo dangi sana. Ang'o nyalo tiyo gi technical tactics mamoko mondo mi jatugo ni ndiki kinen to itugo jatugo machielo. Ang'o ma Jacqueline Juma nyalo timo kaka maro kacha kodi kanyo endo kotenore kanyo koda kanyo nikech ng'eni most patch gi wuon te githiketo kuom jatugo lona faith. Seche ma idwa niego gimoro nyaka bed nitie moro mangima. Yes. Koro koponi defenders they concentrate kuom faith. Yes. To enemy nyaka bed nitie jok moko mabedo exposed sana wingers. Koro mind nyalo miyo gi thuolo maber ni koro sani ka midfield supply ball to koro kitir direct to faith gitere ne jok mamoko mondo mi jok defenders dis concentrate kuom faith. Koro ido ka winger midfield no se agree ne gi timango with the supply mpira ne jok mamoko. Mano is the only way. Yes, jok ade make. Yes. Okay. Imini samane Tanzania obiro Nyayo Stadium. Inyalo wacho ni Ulinzi Complex. Samane gibiro. Inyalo wacho ni negi chalo joma ne ni e benchmarking e tugo tielo mokwongo. Yes. Tingeni sama ng'ato biro e benchmarking, obiro ng'iyo ni ang'o motimore. To omanyo strategies motimore nade modwa dino ni godo. The best thing ma Jacqueline Juma winjo bed ni timo keto lona faith e bench ok dhi konyo wagi sani. Nikech namba 1 wadwaro loch. To kidwaro loch gima in godo manyaka itiyo. To odhi tiyo kode nade? Sama formation ma Jacqueline dhi tiyo godo dhi determine result ma Jacqueline dhi yudo. Kendo ni sama Tanzania dhi nikech ing'eni sama gidhi biro gi mentality ni odwa deal gi lona faith. Lona faith ringo tuge midfield. Yes. Samo tuge midfield ka odin e midfield then you ka flanks mag Starlets Rising Starlets odong thuolo ginyalo tiyo godo. Koro ka ninjo ka team bedo ok bedo mar individual player but obedo mar team. Kendo ni koro Jacqueline winjo bedo ko tiyo gi paro moro niya owe keto ni wan gi jatugo masulwe madango wach ni wadipendire. Jatugo moro amora nyalo biro mating team. Formation gi composure madhi bedo dichieng' makawuono will determine the result mar tugo makawuono. Wadhi ngi jama na kanyo kata kamano wena ka Jacqueline Juma no loso ka bende captain mar team ni bende no loso kanyo but le tugo bende gitugo sa 10 ma midhiambo e kanyo ndi la tukene Roma Azambo mano Roma Dar es Salaam. First, I thank God for maximum point at home. Yes, it's second leg, took an advantage of which tunataka at least to seal game. A win for us again, it will be a plus. A draw for us will be a plus. But chamana ni tunashukuru Mungu tulipata win first leg. There's a very big difference from the first leg and second leg side, the way we are approaching. The girls are really psyched up, morally kuju. They know they have something to defend, so yeah, they are ready. They are very much ready. Yeah. As I said before, Tanzania is a good side. They have quality, and of course we too. So we are not taking anything to chance. Of course, normally if you play, there's always something to analyze.
that's where our next training session comes from. So of course we've done analysis, we've tried to correct whatever things we saw that was kind of difficult in the first match, and I think looking forward we are going to have some changes. If we see we created some chances at some moment and we did not utilize, so we've worked on our strikers majorly to when we create chances we should score, and of course our backline long balls, how to defend them well and how to anticipate long balls. So yeah, these are some of the things we work on. No, we don't have any major injuries. Only one from Genevieve, though she did not play in the first match, but it's something that is being taken care of. The rest of the players are okay. We appreciate them first at home. We saw their support. They were really there for us, and we really appreciate. And this time around, we're also going to push hard. We're putting God first, and I believe that we're not going to let them down. Coach aliona mistake zetu from the first leg, tulikuwa nayo complex. Tumejaribu kuangalia hizo mistake, coach akacorrect, so ni sisi kudeliver kesho. Najua wako chini saa hii wanataka bao na tena bao nyingine, so najua watakuja more of attacking than more of defending, so pia sisi tumewakia more of defending and more of attacking pia sisi winjo kaka Jacqueline Juma loso kanyo yendo then parni Rising Starlets I mean Junior Starlets kana dhi tugo kuma World Cup team magi gole round mogik mon bende ngado tiko ne Cameroon. Aparo ni kaka nyalo qualify kata an gadier no dhi golo Cameroon. Cameroon bingene ni team mero bende ber e tugo gi eki mag tukadhula korka joma nyira, but wabiro ng'eyo biro chalo kodgi nade kanyo endo. Kata kamano endo all the best team Rising Starlets mano team mero mar nyi Kenya mekine buigo mero mar 20 ikanyo ma bende tugo kawuono gi Tanzania chakre sa 10 midhiambo en tugo bende nyalo lo achiel kachiel kanyo endo mondo wang'e duoko chalo nade e kanyo endo gi tugo no endo. Kwa wero koda mano endo adwani wewe magadhula matin wadugo wang'e ne tugo no mano mar okapu, tugo no mar basketball kaka marwa. E basketball iwacho ni achiel kuom tugo kuma bende no mini jingo malich mokalo pacho kae. Kata kamano endo nyagi sani tugo mar basketball chalo ka gima odhi gi bathe, nikech king'iyo kanyo endo kata bana clubs manong'eyo chon kaka Kenya Ports Authority KPA ne en team no mabende ne ber tugo kuma basketball sano kiwinj ka ndache kanyo endo. Sani league mar basketball osechor nyadi nuoya, iwinjo ma ligi dhi chake ligi choro, ligi dhi chake ligi choro, gik mang'eny timore basketball kaendi. Ang'o ma wanyalo wacho? King'iyo sani endo wanyalo wacho ni team moro mar Nairobi Thunder dominate tugo mag basketball mapacho kaendi sana. En team maber e tugo mag basketball sani niche waneno ka oyudo kanyo endo sponsor manyien mar mondo mi gibedi kata ka giikore ni league, to league mabende giikore ni endi en league no mabende osakawo muda kichura chura chakre chigni dwe mar 12 higa mokalo en ma league ni choro sano chako chore kendo gi jumbe 2. Ang'o matimore basketball kaendi kaka marwa? Mokwongo ni basketball ka oting'o weche mang'eny. Yes. Mokwongo en kaka pewe mag basketball chalo. The courts. Kata iluongo ni basketball courts. Basketball courts ilo ka mokwongo kaka gichalo ok ber. Kasto bende kaka inyachopo basketball courts kata mana pub bende raracha mokalo. Mar ariyo en sponsorship. Yes. Ni ng'at madwa biro mondo mi ochiw kony ne achiw kony team mar basketball. Jetes mogik. Ang'o mi matimore? Yes. Matimore nikech football ose dominate. Yes. Matimore nikech football wang'adi matin. Wawacho ni football dominate. Kiko ng'eyo kata mana sani tugo no mar rugby. Ing'eni pacho kae tuke mane ng'iyoga sana nenga basketball, football, rugby. To basketball sani koro ywagor. King'iyo rugby gi football gidhi mbele. Hata mwijo kitamo wacho ni football dominate. Ila ka football dominate. I don't see. One gi federation sudute. Gigitali gi federation. One gi rugby federation, one gi football federation, basketball. Yes. Adanyisi adiri mar lero wach. To karane ringi adiri mar lero wach ni. Yes. Mokwongo nijo kana chako basketball courts. Yes. Ogibeyo.
nitiere moro Kirinyaga mano iyudo ka nolose kendo lose maber but lume motiye gi mbowa mano kanyo iluongo ni Wanguru mano ma Kirinyaga aya koro gima nanyisi ni abiro machaka nyisi ni sponsorship sponsors onge madwa invest e basketball iwinjo aya mar adek en football dominate sports adalero ni gini ada tudo gi point machielo mar media houses gi sports journalists kara jofwambo go iko mag weche tuke yes ibro yudo ka utofwambo mang'eny ibro yudo ka gin mpira mar adhula magina mokwongo gilande maka kodhi live run mane min lande siwinjo kilando basketball mayot siwinjo kilando basketball mayot live milando basketball mayot tek mang'eny aya seche ma tot utefwambo iyudo ka seche ma kata kikelo sports news to mostly ging'iyo football basketball gidwoko piny iwinja koro iwinja maber aya machielo en talent oking'i nikech nitiere nyithindo maber kabisa manie grassroots kata mantiere e interior pacho kocha madhi nyalo tugo basketball but ng'ama dwa dhi ng'iyo gi ni wanyalo nurture this talent man kum nyithindo wanyalo nurture go en ng'a onge machielo en low payment idwaro tugo to chudo malong'o dhi bedo maonge donno kaka mano bende dhi golo chuny nikech samoro ionge pesa idwa wuok ka idwa dhi nyaka e pap moro kata e football nini basketball court moro idwa dhi tugo to kaka inyalo access the court bedo matek mano be another thing nikech ma biro ni samoro dhi tugo samoro chudo onge iwinjo mogik football basketball Kenya Basketball Federation mano KBF owinjore bed ni ng'iyo ni basketball ni ere kaka onyalo chiere mwating'e malo iwinjo koro magi matimore Kasuku basketball dege bathe pacho kaini na kasani ndi federation mar basketball sabedo ka chura ni dhi chak league timbe ikore lakini league podok chaki at the same time winjo ka kamaro wuwe kanye chal mar pile mag basketball ang'o ma amiyo basketball chalo ka gima mucho dok piny ye atinchi waneno ka NBA dire mo ka ndino biro kanendo mar timo malo tugi e mag basketball e pinje gi mag Afrika kendo Kenya ne na piny achiel kuom pinje kuma bende no lieki ni chenro kama ndi biro donje. Okay, Fred anyalo wacho ni mokwongo mar wane wacho wach mar football dominate ginene sports ma Kenya football dominate sports ma Kenya ka to adira manitie ni kata migawo marwa mar weche tuke king'iyo mar sports okoketo maino mare ne tuke mamoko wang'iyo ne sani courts mag basketball kata mag tuke mag okapu brodo ka sani jatend piny kata kanyoro juma mokalo ni kiwinjo kiwacho ni oteng pesa moro kando pesa ni tere man igero kode mana stadium mag adhula to kiwinjo ni pesa ni okaw idhi gero godo court moro kata gidhi renovate court moro for example sani Kasarani echolor do samolor Kasarani nini court mora mar basketball iwinjo ni nitie mora ma okinya yudo ni nitie mora kata molor gi sani mondo mi tim renovation mana achiel ma keto kedo ka courts go sebedo maricho ndadho mar basketball dok piny pacho ka mar ariyo gima anyalo wacho ni changia dok piny mar tuke mag okapu gi en maino ma okoketi kata mar nurturing talent kaka neno marwane wachacha owinjo bedni kaka neno football nigi divisions mopogore division 1 division 2 basketball kai bende owinjo bedni ni bede gi divisions moko ma wacho ni ichak gol were mar jotugo kowuok e piny wan gi federation machung ne basketball owinjo bedni kibedo gi mise moko maging'iyo ni wadhi wachaka ne kata kwa chomo Kisumu county wadonje skunde gi group moro margi kata gichako team gi moro pinka ere kaka wadhi support gi tingeni supporting teams ok expect mondo mi jatugo bed maber kok igole piny chalo mana kaka dangi pidhi yien mondo yien dongi
nyaka ibed kiolo ne pi. Yes. Kichako gi piny ka kaka sani neno somo mar CBE ni wanya wacho ni en achiel kuom okenge moko moketi mondo mi ochier tuke nikech japuonjre ya piny kong'e ni an adhi timo sport ma kama. Aparo ni mano dhi konyo. To gima kelo dok chien en mana ni ok oketi ikruok malong'o koya piny. Yes. Ang'o ma federation onego bed ni timo kaka federation ni mar basketball mondo mi tuke gi kodhi nyime, then kanyo ni bende mana clubs mamoko. Like for example sani club maparo ni miyo good example en Nairobi Thunder. Yes. Like Nairobi Thunder en team mabende yar kobiro machiegni, but kinyo kaka opango tije mage sani en nitie gi side sponsorship mabende gidhi bedo go season ni ni ka bende gi korone tuke go mag bal mag tuke go mag pinje bende mag Afrika. Last time no ka gidhi tuke gi eki time moko kaka KPA, Equity, nitie time mang'eny mag basketball mano niere. But sani ende doka gin time mabende gidhi gi lal sana. Ang'o ma federation onego bende timo to bende management mag clubs gieki ang'o monego bende gitimo mondo mi tugo ni mar basketball onen maduong' gima onego bende timo maduong' kanyo endo kaka marwa en penjo maber kabisa Fred. Mokwongo ni kidwa timo gimoro itime kanye mano gima mokwongo ok nyalo spa to kitigi pap ok nyalo court mora mora to kitigi kodno chal mag course gi chal nade. Yes. Koro mokwongo nyaka kuong ng'enia luasi kama jatugo dhi tuge chal nade. Mar ariyo gidhi kanyo grassroots makosa osetimore by the way. Yes. En ni basketball dok chien kata mpira mar okapu odok chien. Gidhi grassroots gichak timo tuke gi from the grassroots. Nitiere kanyo endo iyudo ka primary tuke mag primary kata mag secondary. Yes. Iyudo ka uchako tuke gi maber. Yes. Obed basketball, obed handball, obed men iluongo ni nitie hockey, nitiere kind man netball boys. Yes. But they ng'eny gi dontie. Netball boys. Yes. And I'm one of the people who participated. Kane ane primary. But iyudo ka idhi to kuchopo mbele inyiso ni gino onge. Basketball. Yes. Udhi adhe maber odhi kachopo mbele ni gino koro onge. Ang'o mono gichako gini from the grassroots. Mano mokwongo. Mar ariyo iparo ni Kenya Basketball Federation ok ginyalo jok moko jochiw sir moko kata sponsors moko manyalo sponsor kata mana 3 teams, only 3 teams. Ira kida kilo sponsors mondo sponsor 3 teams to courts e maunge nikech ka Kenya kind the court manoger chigni mana 1980s en court man ga Nyayo Indo Arena en ga court mabilo sabud and then many pin devolve technology nitie court ni kaka noger chaka poden onego beni obedo renovation awinjo kitemo wacho kanyo endo ni okel sponsors magi mago mongi tango ma federation onego beni timo e kanyo endo komakore gi government kata piny owacho mondo mi ting tugo ni malo awinjo wacho ni inyalo kel sponsors kanyo endo sponsors gimomiyo samoro sponsors nyalo bedo ni ok bien kaluwore gi magi eti koro momena chako ne kidwa timo gimoro dhi time kanye. Yes. Nyaka bed ni courts olos maber. Yes. Maywa wang' ng'ato ing'eni ng'ato kidwa miyo gimoro ni bwana ari ni timo ikonya timo gini to nyaka bed ni gino ibed nitie kumoro ni ichake go iwinjo kata kidwa wachni kidwa kata mana payo ndara ok nyadhi ng'ato ni bwana ara mondo ikonya payo ndara ni to ndara kidini moro ni koni maduong' ere kaka odhi konyi payo ndara. Koro nyaka bed ni pesa miketo ka iwinjo ni kia watengo bilion marom kama watengo bilion marom kama dak isewinjo ni watengo bilion moro madhi loso court mar basketball. Koro nyaka los course gieki kasto imanyo sponsors kasto kegi akanyo gidhi grassroots levels. Yes. Ka gisiope grassroots levels to gikete ni en gimoro manyalo biro nyaka national kasto wadhi nyaka international. To kopo ni magi ok nyal timore ang'o machielo ma nyatim mondo basketball ochier onge kopogre gi mago. Kasto pesa ben nyaka bed nia at least gimiyo kata jotugo token kata kopo ni giloso kata ma tournaments moko. Yes. Kasto gimiyo jotugo token, just as simple as that. Kasuku. Yes. Fred, an giparo ma korka aneno ni owinjo bed ni achiel team zoning owinjo bed ni timo kama. Yes. Migawo mar tuke owinjo bed kong'eyo ni like kaka 47 counties gi county ma chalo kama nikech kaka example wan gi counties ma Rift Valley. Yes. Wang'eyo ni jo Rift Valley most of them
participate ga marathon to kotim zoning mong'eni jo county machalo kama wanyalo lose courts to courts mwaloso gi wadwa loso gi mondo miwa boost basketball to gi invest at that specific area to gi ng'iyo ni investment wani odonjo yo makare kopogore gi zoning wach maduong' ma winjo bed ni timo kaa en wach mar Sangwenya ngini kumora amora Sangwenya nitie to Sangwenya osebedo ka inyo tuke mathoth kata gigo iko mathoth yiero winjo ni to bed ni timo pok otim yiero mar basketball to ang'o makelo gini parni president mar basketball ne ando wito ngimane yes nyaka wito ngimane nyaka kawuono pok otim yiero kanyo endo but kata mano bed ni kata mbe dier mane ni apisi no ne pok otim ga yiero yes koro the best board ma ochung' ne football nini basketball owinjo bed ni wuoyo te ti yiero board manyien to board manyien biro gi strategies ne manyiso ni ing'eni sani kata sani dango wach ni odhi oyier ng'ato to ng'amo yier ni oonge gi freedom mar tiyo nikech samoro odhi yudo joma ne office cha to koyudo ng'ama ne office cha system en mana macha ma Kenya iwinjo koro the best en wuoyo board mochung' ne basketball kose wuoye titimo election to samo tim election tibiro gi strategies kaka idwa chier basketball e pacho kae nikech pesa to sirikal biro chiwo to pesa ni ko chiwe odhi kanye odonje lwet Sangwenya emo Sangwenya ko sike office ok biro wuok mondo tim yiero gima dhi mbele beonge yes wabro ngele bro agombo ngado kasuku kumoro kama tin ayigi mowacho but mar zoning onyalo bedo matek nikech seche ma ikaw ne jo Rift Valley kujujo ge koro miyo ge jo marathon gin jong'wech to okay to parne ngani kaka mara akatemo winjo nitie places moko like Garissa iro kono jomoko boyo jiboyo places like kata mana gwenge machalo kaka Narok iro ka Masai boyo kaya chaendi basketball ng'eyo dhiga gi urefu ini dongo ka ing'eni ga jwala ichako go football kata no kwinj but no dey go ga jwala kanyo ne garo kidwe go but kane dongo ing'eni go football people like jokma regions gieki ang'o manyalo timnegi mondo gibe gid kaka gitugo nikech ido ka moko samoro football no giwinjo yani ntiga igo ga mpira information keto ng'ato ler gi ng'eyo jogi ler na di ka onge popcorn jogi mokwongo nitie gimoro ma inyalo timo ok uyibed nyaka lu the right channel inyalo dhi gi jogi inyalo dhi kuom jogi inyiso gi nitiere gima iluongo ni basketball basketball ni kawa mana kamoro mathis kama indi inyisgi ni kama kitugo kinyo duogi kama training yani chalo ng'ama lombogi iwinjo chalo ng'ama lombogi kata kaka gweno kidwa mako idiro ne banda moko matis studio koro kuma chalo ng'at malombe inyisgi ni basketball ni inyalo dhi kiwacho kanyendo mar bor king'iyo kanyendo Nairobi Thunder ne gitugo gi team mar South Africa ido ka joka ne boyo maingo gi but ne gitemo koro ido ka joge unyibe ne dhi nyaka kuonde machal kama weko ka gikungo gi miyo gi information more about basketball ni enang'o titime nang'o to ere kaka nyalo generate income mari iwinjo kise educate these people kama indi tido ka kichako bedo gi interest to en gimoro mimiyo gi pile ka pile almost awachi kata mana in a week inyalo kata dhi kanyo 3 times in a week ki imotivate gi imiyo gi more information about basketball kasto gibiro pile ka pile kasto ichako negotiate with the department mobedo kwa mochung'ne kanyo ndo weche kuma kata tuke na pacho kaende inyiso ni an gi timba moro iwinjo kaka inyiso an gi timba moro to timba ni chunyi gombo tugo mpira ni maro cup ere kaka unyalo konya ni wanyalo sana gi pap moro kanyo matin to wana mos gi interest mar jok iro ka gichako develop more interest in basketball Fred what zoning kaka na atemo wache samoro kaka marwa no kuinja maber marwa natemo wacho ni ing'eni okinyal bukori ni do timo investment ma oyonge plan zoning na mean gi plan nia sani ng'eni wan gi somo kaka ka onwa wacho CBE ni dong'eni nitie sports academies unjo bednia wang'iyo ni to areas mage ma wan gi sports academies to sports academies ere kaka wadwa invest kuomgi nikech okodango Ukraine wada kao
court wadhi gero kata kumoro kaka Garissa ma court no bedo kanyo to mondo ibiud kata ni obedo accessed ni mondo jituge timore nade onge. Yes. Koro gima natemo wacho ni ing'iyo ni to area mane ma wanyalo yude jotugo to ka area ni tugo mane activity mane mabere emiketo to igedo kanyo to itimori nade invest in that region mane gina mean. Yes, wabiro ng'eyo to chalo nade gitugo ko bende mago kapu kaka bende thimbu pacho kae kata kamano indara no akaw yweyo maromo kuonge cheno ni mar dag tuke odiochieng' kama kawuono kwa duogo to dhi nyime e kanyo endo janeno mar Kala TV pod waiko ni mathoth kae bende parne kidhi mbui maro mano mar Facebook e kanyo endo Kala TV live no penjo ni to league mano mar EPL di beni wakeni no dong ni Arsenal kende madhi kode koso pod lawe gi thuonde ariyo Man City gi Arsenal koso nitie thundi mamoko bende di beni Arsenal dhi gi league koso in korka kori na nade mano wano bede kata wano goyo mbaka dakika mogi kata ile kata kamano endo inyalo dhi mbui maro mar Facebook kanyo endo chwado comment mari kanyo endo wana som achiel kachiel oda ka ywe maro mokwongo ko duogo to wadhi nyime koda cheno ni ende. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Nasikia kuna game ilikuchoma last week Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Mogwedhi waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. Sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawegi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success,
broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Wadhi nyime kanyo endo gitino ni endi yomero makar kapok wang'eyo ma chieng' mabende waneno ka endi nitie duoko eko mabiro sewuok e tukego eko mag rugby imano tukego eko mag HSBC Sevens mabende dhi nyime buore Nairobi ala tuke Nairobi manyayo kacha endi kaka nanyisi cha chien kacha endi tugo mano osetugi tim noero mar Shujaa noloyo tim noero mar Canada points 29 kuom 12 ka tim noero mano mar Kenya Lionesses bende nosechwado ga tim noero mar Brazil 15 kuom 12 bende tim noero mar Lionesses oyachako rado gi tim noero mano mar China mabende oloyo 15 kuom 12 manyiso ni Lionesses osewito tugo achiel e tuke mabende gisetugo kawuono. Komachielo tugo bende otugi konyo bende korka joma mine tim noero mar Brazil oyanyono tim noero mar South Africa 12 kuom 0. Bende Shujaa bende osetugo tugo machielo. Yes. Kaka marwa Shujaa ogoyo tim nogo mar Belgium gonde 33 kuom 0. Yes. Maya ka tugo eko dhi nyime nyayo kacha endi omiyo ka in alwora mar Nairobi nyalo ringi chopi ni tukego eko chalo nade. Kata kamano endo wadhi nyime yunero makare Kasuku. Yes. Noma si noma tinda ino kuketo ker timo chalo ngama timo ga iwacho nango advance. Sifaya. Mag pewe. Kata wale tugo mar HSBC Sevens na neno kotimo Orlando malich mokalo kata kamano endo wadani weche eko mag pewe pacho kaende wach mar pewe en gino mabende koro ni anyalo wacho ni osabedo midhiero kata gobedo ni sani endi in fact winjo kaka ker nche wuoyo ko limo Talanta winjo ni kaka nche limo Talanta mondo then wang'iye to Talanta yes Talanta to biro maber kwa dagi kende gere ma fine noket no omenda mar mochigni bilion 40 to pewe moko mayudore counties mamoko to chalo nade be chenro mag gidhi nyime mane gimora ng'iyo kae wang'iye kaka ker ne oloso e monde odiochieng' mabende nche limo Talanta. Wangwana, mambo, they were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Wangwana, mambo, hii ni noma sana. Walikuwa wanasema, sani kore lose. Nege wacha lakini kore walose. Mano Talanta City awinjo ka sani no sami nying manyien Raila Odinga Stadium kata kamano endo gere but pewe mamoko chalo nade then nitie wach moro kamar renovation every year every year we renovate yani pap dat muonyo pesa modhuro e kanyo endo ang'o matimore nikech pewe no saket pewe mang'eny kata okodi kanyo endo Kasuku pewe mo saketi miloso mang'eny pacho kaendi lakini king'e sani kata gedhi state margi pukulo gikelo oket pesa mamoko. For example alap tukelo ma Buhungu Stadium nochak los nyaka gisano kwa ngino gik kanye alap tukelo ma Kipkeino no wacho ga ni the loss nyaka gisano kwa ngino gik kanye Kericho Stadium inyalo paro kane dhi bag nen Jamhuri yes kane dhi bag Jamhuri no kel pesa kanyo endo molose kanyo endo but no wir mana rangi mo kanyo Paulo sani kidhi ng'iyo opogore yes but majat no wach ni dhi gunde mano ket pesa alap tukelero machielo en alap tukelero mar Kasarani Nyayo pewe mamoko ang'o matimore gi weche gik mag pewe pacho kaendi. Fred anya wacho ni gima duong' matimore ni pewe ma pacho ka yes igero gima onge mpango nikech kopo ni one wanyalo gero pewe matin to wagero pewe ma standard yes wach mar renovation ni ne dhi dok chien wakao typical example sani ng'eni counties wa ma Kaluo kagete wan gi stadium gite yes Migori ma nyocha podonge godo to mare dhi nyime gi sani but king'iyo capacity margi to gi standard margi ok gin to the standard mar FIFA tiende niya itemo ger pewegi
mondo mor ji kata ni wan gi pap but standard mar pewe gi chal nade. Anyalo wacho ni kade ni nyalo ger pap kata kaka sani neno igero Talanta Stadium cha. Yes. Ogere standard moro ma kata koro ibiro tim renovation titimo renovation e pap moro mong'eni en capacity matingo 60,000. Wawach ni kibiro Homa Bay Raila Odinga. Yes. Raila Odinga en stadium otingo around 18. To maningeni wakwana ni county no nigi stadium ogere moru. Mema bro kelo wach moro mar idwa ni mondo tim renovation, tim expansion. Ang'ama mono gine sirikal timo nia obeda gi ikruok malong'o. Wach ni kata kon wagero Buhungu Stadium. Buhungu no chak ger gimoro 2013. Yes. Nyaka sani poko rumo. Mago igni adi Fred. To pesa mitero iga ka iga brunjo ni pesa obedo pumped. Pesa obedo pumped kanyo. To pesa gidhi kanyo. Nikech stadium to siko kaka nenti. Koro igedo maonge mpango. To sami gero gi, an gi pacha neno ni mondo ger pewe matin, to gibede standard mar FIFA, manigi like kata kingero pap. Iyudo ka nitiere pap moro ma owinjo bed ni ng'iyo 5-star hotel mani machiegni. Ma kata kopo ni idwa tim kata tugo moro, onyalo accommodate international games. 5-star nitiere. Ginene like pap nigi standard mar pi, pi nitie around, gimoro amora ma owinjore stima nitie, ler nitiere, accessibility, parking. Fred wang'iane kata Homa Bay Stadium. Parking mare chal nade. Ma imbro winjo ni bang'e idwa timruok nade. Idwa tim renovation. To sami timo renovation, expansion idwa ter kanyo. Parking mar stadium ni kanyo ok onyal host gik ma gine tuke mang'eny. Koro aparo ni mano e gima owinjo bed ni kuongo ing'iyo. Wapunguza pewe mwagero to wager pewe ma standard. Kasuku wacho ni wapunguza pewe mwagero to wager pewe ma standard kaka maro. Wach mar stadium ni endi sani ker paka inyala tukle Roma Talanta kaka biro. Okwadagi obiro maber. Kendo obiro maber kabisa. To pan je pewe moko manochak ger nyaka ker pod nen ga VP, nen vice president. Pewe gi kisani kidheti biro doko ochoke motie. Ang'o matimore? Aparo ni mokwongo en kanyo ni jogo eko mabende ochung' migawo mabende ochung' ne weche go eko mag tuke pacho kaendi kata mochung' ne tuke pacho kaendi ok kawo pewe ma serious. Yes. Jatend piny moluor Daktari William Samoei Ruto wacho kaka Talanta dhi maber. Yes. Nitiere pap ma biluongo ni Rirungu mano ma yudore Mount Kenya. Yes. Pauni en ni kaka seche moko chien kaka Suku nosewacho Sangwenya. En ni pesa wuok. To pesa kodonjo account muje be ni loso pap gi pacha. Achichi ni pesa no ung'e account ni to bathe moko ika. To deka machielo. King'iyo Rirungu nochak gund chon gi kir mano mokadho mano orumo Jomo Kenyatta. Yes. Mano dwe mar auchiel higa mar 2017 emane ogumbe kata mano oyawe. Yes. To tukeno papa achiel ni ochako yaw gi Daktari President William Samoei Ruto 2023 mano keto omenda maloyo kanyo milion 250 koketo mano moketo piny. Yes. Ni dhi los godo pabne. Kendo machiegni ka 2025 ka koro wachni no koro pabni wadwa kawo migo ang'owa jolweny ma pacho kaendi. Pabni wadwa kawo migo ang'o jolweny ma pacho kaendi. Koro kidhi migo jolweny ma pacho kaendi jolweny gi dhi tiyo gi pesa maromo milion 100 egero pabne. To kare pabni igere idi. Aya ni wacho iluongo ni Kericho Stadium. Yenzi no lok ne nying. No nying machielo. No lok ne nying. By the way, jogweng yuagore malich mokadho. Pabni no wir rangi. Yes. Ka nyasi biro. To kosewir rangi. Sani lum mutie en lumb dhiang'. Yani ochalo gimoro nono kini okanindo kata mana iluongo ni Titans manopedhi oyech morumo to pesa nokete 400 million. Koro 400 million lodhi mane wiro kende 400 million no dhi wiro joturwa mano dhi wiro kende mana 400 million odhi. Koro magi gik mabende nyayo yes weche go eko mag
tuke. Ing'eyo, yes, ing'eyo ni seche ma igolo pesa tok chopi. Pe mang'eny mo idhi tiek lose ka 2092. Nikech president ma kij be kabiro chako wacho ni no gini ko wagolo lwedo mar KDF. Yes, wamiye county. Iwinjo. Ng'iane mar Mombasa. Yes. Igni madhi 15. Nochak 2015. Igni madhi 15. Sani ga oket pesa kendo. Oja oket pesa kendo. 1 billion. 1 billion. Tingin talanta simonyadi. Almost 44. Yes. Talanta no ketne 40 billion. Man gare kanye. King'eyo ne alapikilo ruma Kasarani. Na kigesa ni ndo wacho ni kamusacho pesa to ochako lolo timu gumbe machia. Osamu wanyo mena mara mo 6.7 billion. Nyayo Stadium the same 1.2 billion na kagisani. Alapikilo ruma no Kipchoge Korir no ketne 2.2 billion. Dandara Stadium no ketne 54 million mano ketgi county no ruma Nairobi. Na hagetemo lakini sana kwa ngeni paulo chal na. Alapikilo moro lalka. Toko Mwanda obekanye. Werigi toko Mwanda. Kinoru Stadium. Kinoru Stadium. Oketne 1 billion. Yes. To king'iyo gimoger gi 1 billion. Ineno gima temo wacho ni pewe wagigero gi garaka. Kendo ko winji ni nyasi moro nitiere orwake siasa. Nyasi moro biro. Iwacho ni koro for example Kisumu wamiyo nyasi mar kata Madaraka Day. Wado ni mondo mi pap ma mambo leo. Unyalo paro kata mambo leo. Yes. Gimano goro opogore gimoger. Gimano goro opogore gimoger. To noger kiriruok godo mondo mi otimre nade nyasi obedi. Yes. Maiso ni gimiloso kata gimogor bedo mopogore gima pesa ne ogor. King'e Kinoru bro nyisi example maber sana mameru. En stadium moro ma king'iyo opedhe ginene mabati mopedhe wiye. To mabati mopedhe wiye kata kiponi kore ini accountability Fred 1 billion Apropos editorago ono ane picha mo plecha ndibiro neno kaka lap tuke ruma Kinoru no tugo moro kanyo nyoro tuking'iyo kanyo endo playing ground aka chalo mano playing ground mar Kinoru Stadium niane kaka koro mano pap mogeri billion achiel loket ne 1.2 yes 1.2 billion mano ket kanyo endo nyagesa niende pauni chala gi pap moro ni gwengwa poko kete ngara siling achiel chal gi pauni gima gipogore go ni rangi mowir mar Kenya to gi samoro mabati to wanyalo kawo gimoro machalo kaka shirika ma waketo wabuoke neno kaka pap chalo ma Mombasa koro no kaka pepe chalo to ada nyisi ni nitiere gima chielo bende mahinyo ji wadwa ni usewacho kanyo endo wach mar samoro gimikelo pogore gimiodo pogore gimiyudo maendi biro nikech usangwenya ng'eny okawo gi lwet ochiwo gi lwet makor ka cham to ogolo gi lwet makor ka chich ipani pap aila monno kazaja kane pesa ni otiga te maber do ne digere mi lose maber aya ngene pap kikiti mabor kiwo Kisumu ka ngene pap Masiaya ok ni awacho marach pap Masiaya kane dhi neno mpira to president benitiere kana jok telo mideo benitie to kodho chako chue ngeni koth digoyi pap dong nono koth digoyi nikech koma ji bede and okete maonge kata mana shed moro ma minyalo geng'o koth kata minyalo geng'o chieng' onge en na kaka en no koro makosa bedo niya ng'ama chiwo tenders gi ok en ng'at ma ong'eyo weche mag tuke en ni ng'at ma ikete migawo mar tuke en ni bwana dong'ino wadwa bidonji ka ni nyumo nyamena to ni riembo mchweni rugo mano krach pogo nyadogoru ibed ka ibed na jatend migawo mar ang'o mar tuke to ng'ani knows nothing totally nothing about weche mag tuke in sadi gi nus mang'ane ni wacho anya a organize a tournament moko na matis kata mana matis tu go kata mo jaloch ola chon laro ton gweno by the way ndalo machon ninyi chon laro kata ton gweno sports jini pak ne pong iwinjo kata mana organize tu mana mana gimoro masamon na bachiel kata mana teams ang'wen na bachiel dhi kata 10,000 and teams ang'wen one day activity na bachiel dhi kata 10,000. Do you know the cost of booking a stadium in Kenya? Yes. En pesa modao but ma kore gima koro wa agine maber ma kore gima koro wenyoji ka ng'ato book pap yes pesa ni be inyalo account for ning pesa no dik machal kama
Kuom ranyisi nitie pap moro gweng'wa kucho ahero tiyo gi nini ma bet kane piny yes mane mondo mi okel gini malo nitie pap moro gweng' kucho ni kik aluong nyinge pabni ng'ano nokawo patik mare owuon to nodhi mogero pap maber iluongo ni Ong'ombe Stadium mondo odhi ogero pap maber moketo perimeter wall maber kabisa moketo lighting ber kabisa that guy ne jugo shillings 5,000 tugo ka oko ichien ka to badi tugo friendly 5,000 mani ng'ane loso pabni mochako jana toko pesa mochako liago wande machielo what about Kenya ka gimoro mar government i-book to pesa de kika pesa de kanya kata ng'ato dhi chamo mana America ikia koro accountability bende nyaka bedie weche gi mag pewe iwinjo ni sasa dhi mbele kadoge siasa ni emaji lare pebegi ni winjo ni jo party B no se book kerito gi police tiagas diore pewege ki apanya los megi wach mag football kanya ono wuoye kanya dani ono wuoye kwa bira na tukile Roma Nyango Kasarani nikech wayudo kwa ketho pesa mang'eny saa mara iloso pap manyien mara keo lor pap sata mana sani Nyayo bang' tuge gi eki mag rugby madhi nyime kawuono gi kiny tuge go rumo ni embi lore ichak wuonde kendo manyien mondo ikre ne chan kanyo indo Fred wach tuke wach pewe ka wada wuoy ing'eni sani e Kenya ka wan magi pewe ang'wen minyalo kwano ni ma standard wan gi Nyayo wan gi Kipchoge is not standard okay king'iyo rang'iny mogere godo inyalo kete e ginene Kipchoge kata mana gedo mar mapo okapar kata ka gedo mar gi kaka olieke ni mondo gere wan gi Talanta wan gi Kasarani to gi Nyayo to gi Kipchoge anyalo keto Kipchoge iye kanyo nikech en achiel kuom pewe ma sani osegike standard gima chielo matimore ni wagero quantity to kwager quality igero quantity niya county ma Kisumu wadano bedi gi stadium abich wamiyo gi abich to wiwa wil niya stadium abich gi koger stadium achiel morumo iwinjo idhi yudo ka wach mar renovation cha dok piny to igero abich gi ok complete gi kan winjo ni pesa oket koni mondo dhi stadium migero osega stadium mogik kata side achiel orumo kata ichak winjo ni igero stadium machalo kama okete pesa to pesa moketi tin molo pesa mane kata ng'eny molo pesa mano setimore nade mano seketi kama ichako bedo godo koro gima nyaka we ger quality stadium molo gero quantity yes wagero ng'eny to wawe rang'eny yes king'iyo kanyo ka Elijah Mwangi no loso mano jagoro mogirore migawo mar tuke ne wacho ni piny owacho chano mare bero pewe maromo 25 pacho ka endi mangima ok chan bero nyaka gisando but keluwo pewe gi kimos pewe wacho ni bero gionge debed ni sani piny owacho keto mana pachgi wach no ero mar chan ging'iyo lap tuke ni mar Talanta gi Kasarani gi Nyayo to piny ka endi pesa mano ket ka uchuso wiligo kaka maro ing'eni mano chalo ng'ama wendo monjo idhiyo ni kar dhi manyo ring'o e bocha aneg ne gwentani gwenda matoko tong' ni to gwenda matoko tong' ing'eni ng'ani wiwi niya en gi gweno achiel to gweno nigi tong' aboro koro kosenego gweno ni to the next thing motimo en nodhi chamo tong' seche ma waketo ni koro samoro tuke moko biro 2027 koro walosru pewe ma tuke gi nyalo timore mano is very wrong dak ni losgi chon kose losgi ka ji ka tugo serumo ochako lorgi wachako ng'iyo machielo koro mano is the only problem ma wan godo en ni sana piny owacho akia gima timore gi piny owacho mora sirikal mora iyudo ka seche ma gima dwa timore koro komedo obero ka gino sedhi mano gimo serumo wach ne oserumo koro mano shida ma wan godo onge kaka inyalo ni adabero stadiums moko to moko tawe nikech an kode gi lengo kopogore gi mano nitiere gimoro ma bende seche moko iyudo ka jo mathoth ok ong'eyo gima jo mathoth ok ong'eyo en ma
an aonge talent mar football. Ng'ato nigi talent mar football. Yes. Adhino an gi talent samoro kata mana mar basketball. Adhino basketball nani kaka gimoro maduong' mogik malo football ma ng'acha timo cha. Ing'eni jotendwa gi gimoro ma jikia ne jotendwa gi sama yudo ka ng'ato nigi pesa. En gik mang'eny ok ochune. Makoro kata kar nweng'o maricha kopo ne ok idhi boko chune. En gimo rito en ni tax chul. Koro mano bende gima chielo mayo en ni jotendwa tendwa man kagi ok understand niya games gi bende nyalo generate pesa mang'eny melo kata magi loso sani giki. Sani kiloso kingudho loso pewe mang'eny to samoro ichoko pesa samoro iduoko piny na pewe ma sirikal gi ka chulo kata 30,000. Yes. Koro chulo kata mana gimoro kata mana 17,000 kata 15,000 idhi do ka ji biro mang'eny. Yes. Fred chayo gweno tiseo gwang. Yes. Sani igundo Kasarani Stadium. Yes, so sama igunde ni uliganism manyalo wacho ni bende medo piny owacho kata pek. Wan kaka johera ok wadimbore. Nyalo paro Kasarani Stadium nyoche ko ya gundi machiegni. Yes. To toke ka tuke moko sebedo kituge. To sama ni tuge ni yudo ka johera mag adhula modhi neno mpira wuoyo kombe. Gibayo gik moko e stadium. Sama gisetimo ma kiny koket pesa to ni jama pongo gokoko. Gina sangwe nyamano kongo dhi otimore nade mondo wuo stadium. Koro aparo ni wan bende kaka johera mag adhula nitie seche moko ma owinjo bed ni wabedo responsible, wakaw responsibility marwa. Samo los stadium ere tiende in kidhi neno ing'eni wadhi e pap ni wadhi e mor to thothwa yudo ka samoro wadhi e mor to waloko mor ni bedo late. Aparo ni an anyalo kwayo jaera mar adhula kata janeno sami dhi e pap tim gimoteri kanidhi e mor tim mor. Onge tiende waket hooliganism ma wadwa keto ng'ato moko mach e stadium, ng'ato wang'o kombe e stadium. Kiny kose kethore iloro stadium gi. Mae momiyo yudo ka stadium gi iloro gi itimo ne gi renovation. Nikech ok inyalo ni stadium kaka no otiek ne renovation to event achiel kende motime to bang' event ni ichaki keto ne pesa marom gi manolose nitimo go renovation. Adani waridre kanyo endo kaka marwa nikech nyalo wacho ni nyalo bedo matek weche mag pewe kata mana sani Kisumu County kae ni noneno ka iwuoyo Moi Stadium wabiro rito to bibiro ge udhe pani no pongo chiel moro oko higni chigni ariyo mokalo chiel no chung kanyo sani no sadonji ni wuoyo mon mi ogere e yo manyasani wabiro to biro chalo nade kanyo endo alap tukelero ma Kasarani galap tukelero ma Nyayo. Maendi the second time miloro Nyayo miloro Kasarani kendo bende chaki dhi loro Nyayo. Kanchi wang'eyo kanyo endo tuke chan. Kane ng'iyo Nyayo mani tuke chan ni nyalo wacho ni bas Kenya dhi malo. Toke kanyo endo kane ng'iyo Nyayo masani opogore gi Nyayo cha. Nyayo wacho ni pi onge, lum otuo, kata mana tim mar Wydad kancho biro tugo gi Nairobi. Players gi thoth gine ni tim mar Morocco. Njino players gi penyore ni hawa. Miwauru pap mono tuke chancha, mano go e final. Mok paucha. Mopogore. Kendo negi yawra ni pi kende onge. Pi onge. Keng'iyo choche gimoro amora Nyayo Kasarani ochalo gima onge. Ang'o matimore? Management mag stadiums ang'o nyalo tim? Dibende wameyo gi ng'ato kaka Fred Mayaka mong'eyo go mbaka e weche mag tuke biro ng'eni paucha chalo kamae endi team dhi chalo nade. Bomiyo jok ma onyalo manage stadium mondo manage stadium koso kita ng'ata Kasuku ino wado bika ni tich mar manage stadium kae. Gima timore Fred ineno sama nichigo chan. Yes. Ing'eni mondo mine Kasarani kata Kenya watigi Kenya yud thuolo mar bago tuke go eko mag chan. Nitiere moko kuom chike mane omigi gi federation mar chan. Markaf. Kaf no ngoyango achiel kuom ginyalo paro ni nitiere ni nyaka piny ma bedo gi ginene ma dhi bago tuke gi nyaka bed gi 5-star hotel around ma jotugo nyalo ninde, pi nyaka ne bedi, parking nyaka ne bedi, and then ginene iyudo ka lighting be nyaka ne bedi. To ibiro yudo ka gigi notim gi pesa nogol kendo Kaf nogolo pesa mana itimo go gigi.
to otimgi mana temporary mondo mi wang federation mondo mi Kenya yud Kasarani was not temporary bwana. Kasarani neni sawa. Ina no Fred. Kasarani neni everything. Yes. Idwa kona everything mane nitie sama ne timo chan ni. Gidhi kanye after that. Gidhi kanye kok nen gima notim mondo mi tiek tuke mag chan. Pio no goni bepa pile. Every now and then. Yes. Koro ema temo wacho niya, pi kata ibro yudo ka samoro bill mar pi oidho. To bill mar pi oidho to sama no ochule mana mondo mi iyud thuolo mondo mi tuke go timre nade oti. Nitiere gimoro mopondo piny ka. Yes. To gimopondo ni en niya, nitiere ng'ama ninde tije. Tijni emiwinjo bed ni ng'iyo management mar pewegi. Ng'ini pap kaka Kasarani. Ok onya bedo ni Kasarani en pap ma obedo renovated like bang dweche. Tiketo pesa. To king'iyo pesa miketo en pesa moromo gero stadium machielo. Koro management nyaka ng'i and then wuond moro miwuondo go ji mondo mi kal godo okang' itiyo kodi kaka daraja ni be nyaka koro rumo. Yes. Kaka marwa. Kasarani opogore bang' dweche auchiel kende nyaka nego chan. King'iyo sani pogruok duong'. Kendo en pap ma bende nyalo mako dhogi kanye indo. Ang'o matimore? Koro mae gima nasenyiso chien kwanza cha. Wendo bila miungu na gweno kada dhi bucha. Bucha buru. Ka wendo sade. Mag gweno chana sa chamo, gweno mana ngi tonga buru. Adok kanye. Adok etong. Koro seche ma wan gi event moro moda timore ni. Waloso gi chap molos kama pio sai wa kocha ni bwana mewa pi gini mana sani kwa gi osetimo kama kawa sidi siri moto bende. Iburo kamrade. Aburo mana kaka ng'eyo kaka timo. Haya samoro kata mana power. Mana chap kanyo to ingene gik moko elagi bende ketho nying piny nying piny kaindi kata nying pacho kaindi. Yes. Seche ma iwinjo ka team mar Wydad no yuagore malich mokadho juma mokadho ne giyuagore malich mokadho status mar pap nokomoro gi. Next time be gibiro mayom ok gibiro mayom nikech kaluwore kaka status mar pap ne chimo ne chalo. Seche ma oket pap ni oger kata gi 1 billion renovation itimo gi samoro kata mana 800 million. Dendo ka gino kada. Yes. Koro gini bende moro ing'eyo gini bende moro joka. Ino jok magolo pesa. Gini moro jok magolo pesa. Wagul wawa pabno piko ka tore mar shillings elo. Pesa ni mar mar japiny. Taxpayer. Yes. Ora tore no gini wani ni kalamu ni maber. Ineno. Seche ma olos pap gi 1 billion. Yes. 1 billion olos go pap. Gimoro ko kadho renovation timo gi pesa di kaka kum Mathes kaka 200 million nyonge. Remember ni gimoro kadho ka en ni samoro pi maber to samoro be stima be seche moko samoro la nyala koro ro backup mar generator. Ilo goni kwan mar gigi to waloro pap war renovate ogol 200 million madri renovate pap pi di ker kata kanyo gi shillings kata mana 1,900 Ede kelgo pikanyendo, ede kao steam iketo kanye gine iketo pikanye iketo kanyendo. Gane kadang dongi pesa, odong kata gima samoro 150 million modong godo. Mano bende mitne nikeche kwa kaka renovate kaka mero ido pesa mabende ko. Mano kende gima chando gima timore pe mino madongo. Nikech renovation ni malo, seche ma renovation ni malo, joka bende iroge moro. Iwinjo. Iparo ni in gadiri ni renovation nyate mare ka ng'aw jatelo ko iroge moro. Nitie Sport Kenya. Sport Kenya mama ni pewe mapacho kae. No migi Kasarani kanosa losi. Ma ansana paro ni korka kora. Aparo ni concentration maro ni gobendi bedo ela tukine Roma Talanta. Mon mi room Kasarani gi Nyayo no nyalo wacho ni en pap no ino serumo kanyo yendo. Gima yak ni na winjo ka kelo ni gimoro kanyo dibo ni ng'ame miyo tich mar manage stadium en ng'ato kan kama mume na ng'ima na bukuku iweche mag mipira kiang'o ba to ken ng'ane no man gi lony e manage stadium nikech king'iyo sani we kata mana wach mar pikende kata ka stima kaka maro lumni en luma manage yot piye modwaro kiwe wach lum kombe mane pa otimo buru yet kai goche ligi goga kundegi fans biro club kaen home team chigno golo pesa moingo 20,000 nitie nyasi mi bage peji eki
kao 70,000 mabe ovicha na nyalo wacho ni Sport Kenya onego beni tamore nyasi mamoko ke nyasi gi mondi ketho pa for example kale ng'iyo nyasi no romanti nyasi mano bag nyayo okangi neno lide imane sama ni jiodo hanjo yes geche no ketoko ka jiwo basa sodonjo bas man gi tan modhuro ringe titan majangwech man gi kilo ka ng'ento kilo 60 emonego bene ringe mano nyisango jolwenyo pangore lumcha kama wange yae gi boots gi ka ango monego bene timo Sport Kenya nego bene timo ango maduong mondo mi kik wa spend mang'eny. Aparo mokwongo owinjo bed ni regulate kaka itiyo gi pewe kaka isewacho no. Owinjo bed ni ng'iyo ni activity madhi timore pap kaniendi en mane to toke no wanyalo tiyo gi pesa di mondo watim nade mondo wa renovate pabne. Nikech sasa ma isetiyo gi mondo nyaka itim ne service wadhi tiyo gi pesa di mondo renovate pabne to pesa di magimiwa inyalo miwa shillings kana 100,000 ilo tiyo gi pap to midhiro mikelo en worth 500,000 be konyowa inyowa koro mokwongo ng'iyo ni to midhiro mane ging'iye pas gini okinya calculate exactly but ing'iyo midhiro mane magidhi dhi kelo mano mokwongo. Mar ariyo Fred gini eki jok mabiro chune weche gi eki mag tuke kata jok mochune tuke e pacho kaendi nyaka bed motegno. Ing'eyo ni kopo ni aketo ng'ato nikech ng'ano nokonya kata campaign aketo bedo minister mar sports to ng'ani onge gi lony moromo e weche mag tuke matiende ni ng'ani dhi rata down ng'ani dhi rata down na wey makoro chira dhi medo tiyo gi pesa mang'eny to pesa ne be kakawe tam kede lwet ng'ani tayudo ka tich motimo ok en worth pesa mana miye okowinjo bende next time achaka miye the same achaka tiyo kod the same person bende manyo yo machielo manyalo loso kendo kuro facility Kasuku ilgi mida mede kanyo kapoko ka yue nikech kwa duogo twara noni anene to AFCON 2027 osewach ni dhi tim kaka tim kaka no pange mano maduogo ng'iyo kanyo ndo kapoko wadhi pinje maoko wach ni nyalo medo wach ni mar pewe aparo ni gima Sports Kenya winjo bed ni timo Sports Kenya winjo bed ni liars gi clubs for example clubs ogoeko man tugo kata Premier League mapacho winjo bed ni gi tudruok obede kindgi clubs gire kaka nyalo manage johera gi sama gibiro e pap nikech ing'eni moko kuom midhiero ma yudo ginene ma kata ma stadium gi yudo wuok kuom clubs for example ne ji tugo ginene Nyayo johera mag adhula mar club moro oketho pap ing'eni gini timore nade ose affect Pauli kech Pauli kawuono ne en state maber to okethe kawuono manyiso ni tugo mano winjo bed ni bago ka kiny ing'eni orochore onge kama kiny ne tere koro aparo ni coordination winjo bed e kind Sports Kenya to gi clubs ere kaka wanyalo manage jotukwa joherawa mondo mi security mar pap obed ni chalo nade then winjo bed ni itimo thorough cleaning kata maintenance mar pewegi okinyakona ni pap winjo bed ni dhi tuge jumani to timne ituge tich abich to tim cleaning kawuono Saturday to idhi tuge next Friday ti expect ni otime kawuono at the same time odwa bedo kamanyo ka romo Friday no tichako tuge koko time that cleaning koro winjo bed ni nitie maintenance mitimo kama ma pile ka pile. Fred ka pok anyalo medo kanyendo nitiere serious penalties monjo bed ni keto yes owinjo bed ni pap kata nitie CCTV makate dhi mana kanye kata gonyo mana nungo ni to CCTV maki iwinjo ketho gimoro nitiere serious penalty mano eko king'eni kiane jogi nikech koro gitugo kia kure ama koro jo serious penalties owinjo bed ni keto kanyendo maka ng'ato neni ka iketho kom tinyalo maki to ok niya ni ng'at moro motimo gimoro be mayot onenore kamoro to ni ma ketho kome papgi to ok nyanenore bigani kaka marwa obedo ga easy kidhi e pinje maoko for example Premier League mar EPL nini fan donje pap gi ticket mare gi kom modhi bet mong'eni kaka marwa nobede kom namba makama shida kowuok e kom no en ni many
but ngani pacho kaendi was ni nigi ticket ibiro daje pap ibet kamora mora jomoko chung jomoko bet ma ngato instead mo wede kom to bedi wi komalo to nyano ko wongi bende to nyano kamano bende bedi koro mago ngani gik ma nyaka tim ma koro individual responsibility moko but koro ma yes iparo ni CCTV oknya bedo installed kamora mora mamano kumara mora e pap do nyalo re kata ni ma CCTV smadi kana mana kawach kata kana mana prare that is even more than enough koro seche ma maybe number com samoro nyalo gwenyore but seche ma gimoro timore cha donge sura ngato dong sura kanyi dong ngato nyalo mako sura wachnya paro ni napendo Kasuku last time kan wang'iyo case mar Nairobi United gi timu mar Gor Mahia tugo mane gitugo mane lwenye wuok e tugo mano kethe ka timbe die kene achiel kuom achiel e dakika no ero mar 60 to ka referee no ndiko report andiko report ni tugo no tie kamano omitimbe gi point achiel but reason momiyo ne tugo ka fare par ni joera no gol mantina ka jamano tiro hospital gik moko na timore onge report mane referee ndiko mane FKF wacho referee no ndiko motenore gi lwecha momiyo no mitimbe gi point achiel nikech tugo ni ka ber ne tugo mane obeni noyo kata team ono nego beni imayo points ikanyo indo but benenti serious penalties mano chiu ogo mane chiu nikech referee no kone ka report referee no kone ka report the reason chan ka ni goyo pacho kae no neno ka nini no bedo install cameras no neno nyaka iluongo ni VR ne nitie mare referee nyalo ng'iyo ang'o monego beni tim mana gima wacho ni CCTV onego beni bedo yes wan gi jo media mag FKF ang'o mag timo ga pa that is not enough gima gima is very important ni obuje bed ni penalties ma serious bede kasi CCTV se bedo installed yes ok dingene kia referee no ndiko ni naneno kodhiambo no pado lebauma we will go directly to the CCTV footage to wang'io mia mane ng'awa chalnade mano koro okbed gine okbed korka referee kata okbed korka mamoko go wang'io nia mane ng'ama chala to FKF donjore to wach ma gobila imanyo ng'ama to serious penalty bedo kata kochulo kata ma 20,000 ko tim kama kata maducha dek my friend unga manyalo dia loss ma 20,000 every weekend unge kabisa kaka marwa FKF ma pacho kata awachni kata kaka wacho ni FKF ntie buche moko ma ing'ado kaluwore ni inga koro mana gimana kungo wacho koro kabano wadhi kanyo mang'eny okoro wadhi kanyo mang'eny Kasuku yes mana dani watia tena gi kanyo indo but en gino ero ma late ka wada tiyo gi pesa mang'eny pewe kinde ka kinde e pacho kaendi aparo ni sana Sport Kenya mochung' ne pewe pacho kaendi emono ubeni ng'iyo ni to ng'ama giketo marito pap yere moko ne wadhi e Kisii Gusii Stadium e weche gi kima gituke to lweny ne wuok ne gituke skunde sekondari lweny ne wuok ma jieri go kone kocha jibe manyo kaka de pande geche gi kidi to od famo moro moko luongo nyinge nong'ado pap gi gari mane gitiyogo nong'ado dier pap jogo eko bane rito pawno endo nogo matek ma gari nomaki mondo ka polis noladi ariyo gari nogol odiochieng' mogik matuki gi kene rum nikech ng'eni pap kacha nitie gik moko moketga ma keni iluonga nang'o ma kogoga pi tiyudo ka pi kirore ne lumcha gin gigo eko ma yudo ka gima pek oluwo samoro nyalo timo nade nyalo toyo koro aparo ni Sport Kenya onego bed ni ng'iyo mokwongo tik nyasi mag mibayo pewe gi noloso gi ne football koso noloso gi ne ng'wech koso noloso gi nyasi moro amora mani kuonde minyalo bagi nini though yes wacho ni pap en mar piny owacho kowacho ni en gi nyasi kanyo odhi timo nyasi no ok wanyal tame but onego bed ni ng'iyo ni en nyasi ila gani diere moko nogo koko sana kane owacho ni lor Nyayo to kidogo neno ko tent maduong' e chuny Nyayo ji noloso jofwambo mag tuke noloso moloso koni koda kocha mababu na mama noloso wi wach no endo mano wacho ni en gino ero makosa but piny owacho magida kwane nchi waneno gino ero mano timore Kasarani kane ogai mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga nowito ngimane sama nitere gigo eko mano timore pawe ni waneno aparo ni pap Sport Kenya onego bed ni ng'iyo gima onego bed ni time pap ma biro konyo malich mokalo but maduong' mogik jogo eko manage pewe gi eki gimiwa jogo eko ma bende
osomo gima chal kamae jolony gichiw jolony kik imiye ng'ata ni ano miya tich ana ng'iyo pap kanyo endo aparo maendi biro konyo aneno ka yueyo kwaduogo to wabiro ng'iyo ni to AFCON ikruok nitie makare East Africa koskal nade kapok warango dhi pinje maoko mondo watik chenro nieri mano mar dag tuke wayueyo bang' thuolo matin kende to waduogo dhi nyime. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Nasikia kuna game ilikuchoma last week Tulia. Sai must be one jackpot iko locked and loaded. Alafu cheki iko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Single show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Mogwedhi waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo moture nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. Sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawegi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Tudriko dwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore sangwene wange wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime kanyo endo yunero makarwan kendo mogik mar cheno ni endi kanyo endo kapok wang'iyo ni to dhi chalo nadi gi weche weko mag AFCON 2027 mabendi biro bagi East Africa kaendi kata Africa ma ugwe. Pare ni wang'isi ni timu ero mano mar Rising Starlets ni e piny ero mar Tanzania kendo
squad osewuok jotugo 11 machako tugo nitie kaendi Christina Dhiambo nitie gol mano ja gol machon mar Butere Girls nitie Diana Chol ni kanyo defense Elizabeth Ojaka bende nitie kanyo gi Lorin Livonga mako diere kanyo ka jatugo Patient Asiko ni kanyo bende koma chielo kanyo back kanyo midfield wan kanyo koda Fasila Dhiambo bende ne captain mar team ni nitie Lona Faith kachiel koda Emily Moranga. Then forward nitie kanyo Saron Vida nitie kanyo Valerie Nekesa kachiel koda Elizabeth Mideva kanyo Jacqueline Juma. Kinyo kanyo squad ni kako pange niso ni Valerie Vida didok e midfield. Vida nyalo pare 2023 tugo ko mag skunde sekondari no tugo ne skul mar Butere Girls no tugo ga e back but en ga midfielder maber kabisa kinyo kanyo Emily Moranga mostly uga gia wing kanyo mangiso no dhibedo kanyo forward mangiso ni forward no dhibedo gi Valerie Nekesa Elizabeth Mideva bende mancho no yone gi kanyo kachiel koda Emily Moranga kanyo mara ka Jacqueline Jumo chake mabende kanyo Kasuku kanyo ka otimo lokruok ariyo kende gi squad ma last time nikech Patient Asiko chako noko chako last time koma chielo bende Vida bendo chako noko chako last time kanyo aparo ni mage lokruok mabendo timo nyaka gi sani mangiso no kelo lokruok ariyo e squad mare kanyo lokruok ne okelo nikech odwa ni obed gi midfield ma strong motegno mana kaka neno na wache mokwongo ni mpira ni en mpira ma idhi logi dier pap kaka biro gi dier pap ni tedore machal nade Wado ngene chal nade kanyo kata kamano Kasuku bende sebedo gi paro ni tukigo ko mag Afcon samoro ne inyalo chor nyime ingeni ni kalwore gi chike mag awachni mag Afcon inyalo chorgi alafu ingeni osebedo ga gimilaro en tulo mosebedo kilare idwa ni mondo mi East Africa okawe no sebedo approved but kan ing'iyo kaka ni lare ingeni no mi pinje dek mag East Africa ni gitim nade ging'iyane kaka gidwa loso tukegi aparo ni king'iyo kaka ginene chairman mar ginene jako mar Afcon mar CAF Patrick Muse Mtuse wacho maber ni en gi geno ni pinjegi owinjo bed ni gine bago tukegi maber kalwore gi rang'iny margi magidwaro to Fred king'iyo tukegi gin tuke mwinjo bed ni dhi chakore kanyo tarik 18 tarik 19 dwe mar auchiel nyaka tarik 18 dwe mar 7 2027 to mane kila e paro moro kani king'iyo tukegi Fred idhi bagi to pinje madhi bago tukegi gin king'iyo Kenya dhi bedo gi yiero higani iparo ni yiero mar wadhi bedo go yiero dwe mar 8 Kasuku yiero dwe mar 8 Fred ing'eya king'iyo dwe mar 8 to gi dwe mar 7 en dwe adi achiel to yiero dhi bag dwe mar 8 gimo tarik 7 tarik 9 ka to dwe mar 7 gi dwe mar 8 wadong mana gi ginene wadong ma gi dwe achiel to mayudo ka wan e chuny campaign wakita neni area campaign dia affect Afcon kama idi go mpira gi e pewe ma Kenya movement dhi bedo jotugo dwa no ringo dhi kama tinge Kenya kosedonje mood mar campaign Fred ere kaka movement dhi bedo mayot mondo mi jotugo wuoge pap kadhi kata e dressing room lese kata e restaurant magi ninde no kama dhi bedo matek alafu gima chielo mabende anyalo wacho ni Mtuse kane wuoyo pod ong'iyo ni to piny mane mowinjo bed ni dhi bago tugo mokwongo mar Afcon mabinge ni en gima pod ipimo king'iyo Kenya dwaro ni obage mokwongo Uganda dwaro ni obage Tanzania dwaro ni obage mokwongo koro aparo ni ma be dhi bedo challenge mondo mi wayud ni ng'ano ero madhi bago tukegi mokwongo kaka marwa korka pachi nyaka ne wach ni East Africa e bwo chinonero mar Pamoja Bid ne wadhi bago tukego ko mag Afcon 2027 be paro moro mabiro ni tukego Kenya nyalo chor nyime to 2028 kata ma 2029 aparo ni kalore koda ka time mabende dhi kata mana pinje mabende dhi bagi tuke ila mano Kenya Uganda Tanzania kochopo dwe mar 6 higa manyien to tuke chako tarik 19
to gidhi nyaka dwe mar 7. Kik wawuondre. Ing'eya lwasi mar siasa. Ber to kober, ginya dhi tama lakini ok ber. King'eyo lwasi mar siasa. Magi moro timore koni, kena ng'o timore koni. Jatugo madwa dhi e piny moro. Ma tiagas pok no bare. Odhi withhold nini? Okonyal. Koro anto kana gi pacha. Ni chore. Nyaka toki. Ngini yiero itimo tarik 8. Senti chariyo ng'owa. Marariyo dwe mar 8. Koro koponi osetimi yiero. To eka dweche moko 2. Then ichak tukegi. But dwe achiel to an election aparo dhi bedo matek. Jatugo dwa wuok hotel Sadi, madhi pap Sadi, rally karo diere kaendi, gi thumbe mamotimo kachieng', gi koko, ng'ato osetimo barigi kama, mano kende dhi my concentration power mare. Mano mokwongo. Ing'eyo ni tiagas bende nyaka bedie. Mano gima nitiere. Before election. Kiko wuond. Mano gima nitiere. Kiko wuondre. Mano gima nitiere. Gigi dhi affect jotugo. Samoro ging'iyo gi magi eki. To jotugo ng'eni samoro gin outside the town. Gin mabor gi town. Gidwa timo nang'o? Gidwa movement dhi chalo nade? Idwa ringo gi gari ka to jasiasa ya koni gi geche 20. Maluwe gi koko. Ndi ten ng'wech. Idhi kalo Sadi. Idhi kata chope pap Kideko. To kata jora madwa dhi mpira, ni dwa dhi Sadi to ng'ato dhi campaign. Ing'eni mago be gik manyaka wange friend. Ng'ato be samo dwa dhi. Yani awinjo pach manyiso ni pachu ji ariyo gi udwaro ni AFCON ka bet to chor. AFCON ka bet winjo chor. Kasuku. In pachi paro nang'o Fred. Pachi ni ober. En sawa. Gimana nyalo chandwa ben ikruok. Pewa. King'yo Tanzania is almost ready. Uganda nigi pewe mosebedo ready. Kenya ero neno ka ker wacho ni hii ni noma, talanta biro. Mano nyalo bago. Fred, ikruok nyalo bedo. Mano be man ji paro mang'eny ni samoro time dhi chopo. Ka ikruok pok obedo kare. Ikruok nyalo bedo. To ikruok achiel kuom ikruok gikmonjo bed ni ng'e ikruok en security. Security ok nyal keto jatugo mondo tugi kama jatugo is not safe. Club wuon kata piny owuon ok nyal bukore bi ni dwa tugo kama en owuon oneno ni jotugo kodhi e pawni they are not going to be safe. Iwinjo. Ang'o ma dhi tamo gi bedo safe? Fred wane a mood mar election and campaign. To campaign ing'e gima campaign en. Iwinjo. Ok nyal expect mondo campaign obed abeda ni Kenya wan gi democracy, ndio. To democracy ma wan godo nitiere pok ochopo 100%. Madangi wach niya kawuono ka Fred owinjo ni kata jatelo moro luongo rally, wachacha kata tugo no bage Kasarani kata. Yes. Jatelo nigi rally, nini Roysambu. Rally ndio Roysambu kacha. Mpira ni Kasarani. Mpira ni ng'ama dwa dhi neno mpira ni. Odwa neno mpira ni Sadi to tiende ka ongi kochungi oko ka e pap ka to neno gima timore oko kacha. Alafu nitiere wach moro mar kaka ji siasa ma Kenya osebedo. Ng'ato winjo ni kati di yukne jamna. Dano wedi e jamna ne ni ubiro neno mpira. Ma mpira ni pod odhi kete pesa. Nitiere security manyaka obed kwa ng'iyo. And this is part of it. Okonya bukore wawundre niya ni koro wayudo the opportunity ni wadwa host AFCON to kwa ng'iyo security mar area ma mpira no dhi bede. Mano pach Kasuku gi maro. Kata kamano endo ker mar CAF Patricio Musepe ne ni e piny mar Dar es Salaam, e boma mar Dar es Salaam, e piny mar Tanzania. Kendo norado kanyo endo gi stakeholders magochiwo eko mag adhula e bwo pinje gi eki adek mano piny mar Uganda, Tanzania kaachiel koda Kenya. Noneno ka nyaka ker mar FKF Hussein Mohamed ne ni kono. Gino maber no promise pinje gi eki ni AFCON ok dhi chor kendo dhi bage kaka nochane dweno ero mar 6 gi dweno ero mar 7 higano ero manyien. To Uganda mang'eny ne wacho ni samoro AFCON yendi nyalo bagi higano ero mabiro mar 2028. Kendo bende ne oluongo nying od fwambo moro ni osebedo ka wacho wechegi ma miriambo ni tukigi eki dhi chor nyime. Wanyere kaka Musepe ne loso eka wadhi nyime. Last few days I see lots of media speculation, whether it's social media or even I'm told in the Guardian
Lux, the Guardian newspaper. In London, one of the most respected newspapers in the world, that there was an allegation that I am here to tell Tanzania and Kenya and Uganda that I'm taking away the AFCON because our 3 countries are not going to be ready. That's totally unfounded. That I am enormously confident that we will succeed. Will there be challenges? There are always challenges. Unjoka msepe lusu kajoendo. Awacho ni gin ready chendo makamana gisamio East Africa pinjade gieki sani gi magibro timo chini ambele kanyo mabiro gibro wuothe pewe ngito chalo de pin chalo de nade kata mana kaka pewe chalo. Mano gi mani wacho ni samoro nyalo bedo maber. Fred ng'eyo. Gik moko tiwacho mang'eny but nitie gimo masache moko wi ng'ato nyalo wilo. Yes. No kinyalo expect ni odhi wacho ni yiero modhi timore Kenya. Koro kikwachol gini mbele. No. En nyaka no wache gik mjo wacho. But adiri mantima kende niya. Seche ma tuke bago Kenya. Yes. Yiero dhi nyime Kenya. Ing'e lwasi ma yiero kelo. Jotugo gi bedo safe. Pap nyalo bedo maber mukit maber makamoro maro intie ibro neno mpira maber gimoro moro intie nyaka ta mi lunch gi sapa gimoro moro nyaka breakfast. But arita kwe chalo nade. Wiri kata ke yuko jamna. Seche ma jogi kalo gi rally kaindi. Apa ng'e rally no maber. Seche ma jogi kalo gi rally kaindi. Jatugo dhi chopo pap sadi. Jatugo kosetieko tugo, odhi chopo ot kama obuk sadi. Iwinjo. Odhi chopo sadi. Mai gik ming'eyo, ok wang'e kaka papo losi, kaka ang'o motimore kwa ng'iyo gini gi yiero. Seche ma wang'iyo gini gi yiero, ok wang'e kaka papo losi. Wang'iyo arita kwe manitiere. Kako neno rugby mana timorane. Tema nitie nyaka nderni moko mano lor rugby mana timorane. Nitie nyaka nderni moko mano lor kaka Mombasa gi Lang'ata, Mombasa, magono lor ni bedo kiloro te gine yawo. To koro kakoro ma tugo maduong' biro to siasa bende nitiere. Odhi bedo nang'o? Dombe wabro mana kwacho ni kama kikudhi e girali. Fred, okinyata. Parni mabe tugo bide go thuolo mabidu achiel. Ker mokwongo ikore ni tugo ni mar AFCON. Okapar ka chenro mag rally nyalo biro ketho. Iparo nade? Iparo ikore ne tugo gimalo kaka ikore bedo president. Yes, mano be an go e pache lakini but aparo ni thuolo ni aparo ni chenro mibiro keti. Ntiyo kenge mibiro keti. Unless jogo orida kwe. Unless jogo orida kwe. Mana olor nderni chakre owachi ni koro kaji ni kaa. Hotel maji dhi ninde. Ma jotugo jotugo buko hotel achiel. Yes. Gidhi nindo kata kama leo. Ondara machakre Kenya kabambo leo olor gi polisi auchiel e bathe tok meters. Kise kilomita tok mita 100 tok mita 100 ka mita 100. Nitie polisi auchiel bathe kone gi kone. To kama ne onge ok nyalre. Wabiro ng'eyo ni biro chalo nade but Musepe mabende ne ker mar CAF osasingonwa ni tugi kibago kaka no chan. Onge lokruok kata ni nyalo golo gi bende East Africa ka indi dhigo gi East Africa ka kendo mana kaka no chan. Warito ng'iyo wadong' gi less than a year kanyo indo to tuke gi eki ibago wach kata mana wadong' gi 1 year gi some months tuke gi eki ibago kanyo indo mago tuke go kuma AFCON. Parni chan no sakili East Africa mano ne ni East Africa nyalo bago tuke gi eki mag pinje Africa. Wadwa tik chenro ni kapok otieko. Arsenal dhigo kombe koso okombe ni endi pod lach pod igwe idano mar Kala TV mano wach mabende wano ka endi mogik. Ineno ni Arsenal dhika okombe wang'e koso nikech mae sama bende wang'e ga ni Arsenal dende gibuok ga kata gichako ga buok ka gisaneno gisewinjo muya mar okombe. Res pod en e bwo timbe ariyo kata dek koso en mana Arsenal kende wuon. Parne sani endi league pogruok mantie ki namba 1 mana Arsenal gi Man City en points ang'wen kende. Mae nino biro bang' ka Arsenal nogo draw gi team no ero mar iluongo ni Brentford. Ne gitemo kich ka kich be nyalo kecho gotieno to ne gineno gi wangi kanyo kaka maro okada mulo ka suku moro ni par ni bedo safe. Iparo ni bedo safe. Ineni okada mulo ka suku moro kaka maro kana donjo ka
Apenyo maber ang'o miketa diere. Bas. Tafuenyo ang'o miketa diere. Anyway, penjo banda penjo. League Arsenal dhigo koso league podi? League podi mabor. Odong games adi? Madhi 13. 13, yes. Games madhi 13. League podi. King'iyo kanyo endo kinda Arsenal gi Manchester City. En kanyo endo points matis kabisa. Points ang'wen kende. Mano gima chiel. Gima chiel. Nitiere kumoro mabende en gima chiel kaso ng'ato godro. Gima chiel kaso ng'ato godro. To giromo. Tinde ni mondo mi Arsenal ogodro olusa chiel. To Man City win. To Arsenal dhimbo Man City ki point adi? Achiel. Koro ka Arsenal ochako go to City ogodro. Gidhi romore. Koro ka indi pod league ni pod en league manyako kabisa. Pod nyako pod yot kabisa. Inyalo ng'e gima dhi timore. Arsenal to nyocha na nyiso ka gimoro ni na nyisi ka kwatimo champion. Ni mondo mi ne Arsenal kaw league mayom, ne nyalo kaw league mayom. Ni Champions League chalo nade. Timbe mo yaro go Champions League gi. Gitegno koso okete kama chalnade. Mano is the first thing manya ko ingika. Kiseng'yo mano to ngini Manchester City odong Champions koso poro dhi nyime. Aya kodhi nyime ka kodhi nyime no timbe mage momiye. Aya Arsenal kichakiro ngi Arsenal ingeni gin ga ge tendency moro ma akia gi matimore batiro ka towards ka kodong games moko aboro chiko to pressure bedo je tugo moko iro ka di ido ka samoje tugo bedo matuo. Manchester City igani meno wene season mo wene no teo mate but chin kucho mane ro yare nyacha ido ka ok mai man yo ro de mano de chin ko cha ido ka Manchester City ne ngi players ne mang'eny nodhi sana defense mark sama ko chopene mae sa mido ka players mang'eny mag Arsenal ido ka nigi injury ok nikech koro gi approach giko mar league no ido ka samoro ng'ara chelo tugo mang'eny ni na ka Saka chakre season chakre jote njake manjo ka ido ka sache moko oko tugi nikech en gi injury ido ka jotugo chiel idwa tugo kawuono gi kiny gorucha kibiro defense jagol kibiro David Raya David Raya no mang'eyo ni Arsenal dhigo league to en David Raya ko dhigo efe to sama yiro ka Arrizabalaga denitiere but league David Raya timba nitie kanyo endo wuod Brazil Gabriel nitiere gi wuod France Saliba nitiere ka mano chunore kana fir gi nyaloke ka ochunore ingene seche ma jatugo bede tugo kama pile ka pile to dhi bedo gi jony makadang o approach ni to ndalo mathis ido ka samoro gi injury iwinjo injury no ko dhi sawa chen sani Arsenal ko poni Gabriel kata Saliba Jose Roike donge mo cha kudugo sani ka wach ni Gabriel oyudo injury kanji donge fuok ng'iane na Saka obedo gi injury ndalo moko matin koduogo ido ka en piny kendo koro mondo mi yud ka samoro injuries ok jotugo kiyudo mang'eny ahinya watiyo gi players pile ka pile ng'an dwago Champions League odwago league odwago FA the same players kopogore gi jagol koro Faraise kanyo gi pogadi ariyo Aston Villa chatemo but odok chien Faraise gi nadi ariyo to kata mana Aston Villa no nie malongo Faraise pod ne ariyo mar Kamarwa Kasuku gino dongo kendo koso chalo ka gima Pep Guardiola ywayo ti Ateta mondo duogo pinga janeno mara namba 1 ada penjo kaka Kamarwa penja chiel owacho ni Arsenal logo draw kato lose en ng'amo ko ni Man City to nyago draw no mara wachako gi kanyo sawa anyalo wacho ni Arsenal masani opogore gi Arsenal ma last season. Why? Ananeno ni Arsenal osebedo Arsenal for almost 3 consecutive seasons. Ada duoko ni why no. Number 1. Yes. Last season king Arsenal no gi squad depth. Masani nitiere. Kocha ko gi goalkeeping. Fred last weekend kan wawuoyo na koni ni Arsenal last season no backup mara yes. Sani Arsenal
nigi backup. Ng'ato kaka Arrizabalaga en ng'ama nigi experience mar Premier League. Kikete onyalo tugo anytime. Kaka mar wuoyo about defense. Arsenal osebedo consistent e defense ne. Yes. Except kapo ni jari owuok. Last game mane Arsenal otugo, ne ng'ane onge, William Saliba ne onge. Mosquera no tugo. Actually no tugo moro maber. King'iyo left back. Kaima Arsenal bede ga gi pogruok. Either in Capinitie, Calafiori, kata Lewis Kelly. To magi players manitie, inyalo depend kuomgi. Ok gin players moko madangi wach niya, ka ng'ane ohinyore to idhi bedo gi buok. Owuoyo about Timber. Yes. Timber en player makata kohinyore sani. Ben White kanitie, onyalo cover. Unlike last season, makane Timber ohinyore, kaka ni Timber ni oko the whole season, iyudo kano omiyo ng'ani tugo mpiche mang'eny sana. Ben White. Ma oduogo timore nade? Oduogo hinyore. Kidhi kama Arsenal osebede gi shida ng'eny ne attacking. Saka season ni piny. Yes. As a fan mar football, not even kaka fan mar Arsenal. As a football fan, season ni Saka osebedo piny. To ka Saka obedo piny in terms of like kaka tuke odok chien. Ateta nogo kwan odhi okelo Madueke. The last 3 games Arsenal osetugo, Saka nok tugi. Yes. But iyudo ka gap mar Saka no nok nen. Iwinjo. Manyiso ni gima Ateta oneno the other time nen squad depth. Wacha ni okay, ka kelo backup mar Saka en Madueke. The same position Gabriel Jesus nyalo goyo. To sani Gabriel nitie. Kibiro mbele Odegaard. E number 10 ka Odegaard nitie, Iberichi nitiere, Eze. Alafu iduogo yudo ka the same position Merino ne nyalo goyo. Yes. So let's say ni kaka last season kane Ateta onge backup ma serious. Merino sani ni oko. Tineno ka bedo Merino oko, Eze nitie, ok inyange ni Merino ni oko, Odegaard nitie no seduogo. Same position mi wuoye kidhi attacking, Havertz sani onge. No se chako dok injury. No dok injury. Obiro to odok injury. Ma possibility ne mar bedo oko 2 weeks be nitie. King'iyo mano, nyiso ni Ateta osebiro gi yo moro modo manage godo game. Pressure bedo. There was a time chien ka mancha Arsenal oyombo Man City gi point achiel. Yes. Nogika point kendo mochako dhi yombo Man City gi point sadi 9. Mochako gik modonjo 7 auchiel. Koro season ni ok en season minyalo predict. Manyiso ni biseluor. Ok aluor. Pok aluor. Okay, ada wacho kendo kan very bold. League ma season ni en mar Arsenal. Koro adwako ni gima wacho ni en mar Arsenal. Man City Pep no nyiepo January. Yes. To addition ma Pep otimo Semenyo ne na plus ne Pep. The addition man otimo ne squad ne. Yes. To defense mar Pep en shaky. Kata bed man ne kelo Gueye pod en shaky. Ok en defense moro minyalo wacho ni inyalo depend kuome. Onge consistency moro ma dangi wacho ni kawuono center back mag City en John Stones kata gi Gueye. Kawuono ni yud Kosnov kanyo chak yudo ng'ama chielo Diaz nitie, Ake nitiere. Koro en defense moro ma ok inyal ginene, ok inyal bank. Alafu ing'eni bedo ni iwilo defense chemistry cha ok bedi. Ineno. For example, kikawo ng'ato kaka Saliba gi Gabriel. Gin jok ming'eni kipeagi ting'e maber gi minyalo yudo. Yes. Same thing notimore. Ineno kaka Gabriel ne nitie to notugo gi Mosquera. Ineno ka Arsenal ka notugo gi Kich. Kich chato no kecho baba. Kich no kecho. Digani Brentford ne go Arsenal kata mana gonde moja ngwe. Yes. Ma apparently Mata was just luck. Raya no konyusa. Not even Raya. Arsenal leni mana gi luck. King'iyo kata kaka ne nani otugo. Zubimendi. Yes. No konyo seriously. To okanya wacho no konyo nikech mane gimo timo. Gima ng'eyo ni season ni timbe neni ka 3. Yes. Nitie tim moro ma nyocha obiro ka ni kwa win games 5 to Arsenal lose game moro kama to wadwoko gap. To gima lit Fred ni season ni Arsenal kogo draw joera tema football ne oni Arsenal rogo. Apenje kai last weekend. Yes. Manchester United no win. No win. Tango mi gido kuo kargi. Wani Arsenal no. Arsenal no. Okay. Manu ni race. Manu ni race. Ban Carrick donjo. Manchester ni race. Manu nje race. Aya, Fred. Chelsea no go draw.
weekend. Kaka ndio sasa ka league dhi. Sasa ngeni Arsenal dika league. Mayom serious. Onge gimoro ni mayom. Kare ni on mayom do ka mi Arsenal mok gi participate. This is a competition. Manyaka Awinjo yes. Strikers mag Arsenal. Yeah. Awinjo kuwacho ni Arsenal nigi squad depth. Yeah. Bentie striker mar Arsenal mantie top 10. Okay. Nini mar league. Formation ma Arsenal goyo. Arsenal o depend ir striker. Mano namba 1 manya kibedi kingeyo. Ina oknyal depend kuom striker nyewe. Arsenal kingeyo formation motugo sani. Arsenal dwani olom mpira gi any player ma is available manyalo tugo. Onge player moro madangi wach niya kaka Man City nigi Haaland ma wacho ni gi depend ir Haaland. Yokres sani tugo doge. Yes. Ka Yokres tugo onyalo loyo. Havertz nyalo loyo, Madueke nyalo loyo. Gabriel Mangles nyalo loyo. Gabriel Jesus nyalo loyo. Anybody like player mora mora. Alafu kingiyo sani gimanyo miyo kata ka neno game mar Brentford ko analyze Brentford gi Arsenal. Set piece. Yes. Player moro Brentford ni Kayode. Kayode no koma kompira to dire wona Gwanda. Nino kaka Gwanda ne dire mpira kalen sofa paka. Yes. Kaka sofa paka kodero bara. Yes. Kayode nyocho biro alafu degi biro gi system moro. Yes. Magi frustrate go Arsenal sa set piece. The same thing Arsenal timoga. Yes. Ineno ka if frustrate defense kata like inchudo jomunge go gimwago. Moingu. Yes. But gimangeyo ka ngado nini mara mashot. League is still open. To kato bedo open. Adiera manitie ni league ma season ni to Arsenal kao. Man sani kuro chake no pen. Kuro Arsenal kao. No, league okao. Wanyane games mudo. Yes. Arsenal. Mane gimana doa. Arsenal waka rules. Away. Tottenham. Yes. Chelsea. Brighton. Everton. Bournemouth. Man City. Newcastle. Fulham. West Ham. Burnley. Crystal Palace. Games go. Kakwa nyima peyo. Yes. Wakongo ngi the first 5. Wolves. Tottenham. Chelsea. Brighton. Everton. Games go. Arsenal nigi games ariyo mo onyalo go draw. Abich mokwongo. Abich mokwongo. Arsenal nyalo go draw against Wolverhampton. To gi Everton. Tottenham Arsenal bro carry 3 points. Chelsea 3 points. Man is confirmed. Aboy ma Arnold. Warito. Chelsea is a 3 point. So what will be the tukeka? Come on team. Games go. Gimo mi wacho sana Wolverhampton. Yes. And a threat. Yes. And team sani kidwara do team moro ma do kilu. Kinyo kaka ne Wolverhampton frustrate Arsenal last game. Keti iparoni onyalo bedo gi lweny machielo. Alafu kinyo squad nini Man City. Man City nigi chances mar win games ne. And Newcastle. Then Leeds. Or they win. Then Forest. Yes. Then West Ham. Then Crystal Palace. The games are real. Games are real. Games are go. Man City nyalo lose games are real embe. Kapo nyalo go draw games are real. Games mokwongo. Games minjo isomogo. Games go. West Ham. The Crystal Palace. Yes. Come and City poko goyo. The Forest. Nottingham Forest or they goyo. But West Ham, Crystal Palace, come and City poko goyo okokwan. Yes. Nitire gimoro makasuko kia. Enni mokwongo. Yes. Liekore. Mano mokwongo. Kasuku mpira ni beseche moko ntiga kinene. Mokwongo liekore. Ni ponono ni pothka Guardiola dwa we Manchester City. Yes, so they work. Next year. Yeah, they work. My season mogi. Believe you me. Sani okogomb lose kredi. Karachiel. Odo no we legacy moro. Iwinjo. Mano mokwongo. Mar ariyo. Kasuku. King'iyo forward main godo. In kaka Arsenal. Yes. Forward main godo. Ti compare gi forward ma Man City ni godo. Nganya logonde mang'eny. Okay. Sani kamogike ok ngini ngama nyalo logonde mang'eny. Koro wang'i Man City nigi striker ma gi dependire. Yes. To king'iyo goals ma Man City oseloyo. Man City oselogonde different.
Aparani Kasuku tigi mara duoko ng'e wala wuoyo yes ane mana wuoyo Kasuku imu apenji kama en gima chalo kama wadwa ineno seche ma striker nitiere ma Aland de kata cha kata wacho na Aland is a threat to defenders seche ma Aland de kata cha joka di concentrate kanye kumaland to Phil Foden ni mwalo kata cha iwinjo sani bende Semenyo nitiere kata cha Mazrui the other side nani ilungo ne nani do binti malo kata cha jogi di concentrate kumaland yes wene jogi thuolo to Arsenal nyalo mako ngata nyalo loyo iwinjo ngata nyalo loyo matine inyalo romi pana ngomi Arsenal most low corners. It's unpredictable. Tendania sama Arsenal tugo okinyal predict ni ngama diloi. Mano strategy. Team ka team nigi strategy ne. City nigi strategy mar loyo gi striker. Arsenal nigi strategy mar koso ng'eyo ngama diloyo gol. Iwinjo. Koro mane go manyisi niya, mane jogi ong'eyo niya ng'ata ka jaloyo. Koro you mark the man and the ball. But kaza cha Aland duong. Wo make bwana wo make uji are konya ukai. Phil Foden ni weyo. Jogi e kibende wingers ma wele gene ko. Gin wingers ma chapni. Iwinjo. Wingers ma chapni seriously. Eno game Arsenal dongodo. En game matek. Kasuku do games. Eno games abiji wacho ng'ama nyalo draw and Wolves gi Everton. Kiki pande mago kane minyago godro. Tottenham, Chelsea, Brighton. Tottenham yikuma mtie. Nyene gede dugo malo. Yes. And the same time ne gisariembo coach management mar team expect mon team ni kidoge lu. Yeah, Tottenham to riembo coach mabeka sani gi lando Igo Tudor aka coach mar gi sani. En team manyo ono dugo kuma ne to mano nyalo bedo kata bedi ni ya Arsenal gi Tottenham osebedo katugo nano. Iwinjo. Alafu ingine ya Chelsea gi Arsenal. Chelsea ditugo gi Arsenal kanye mokwongo. Chelsea biro Emirates. Alafu ineno West Ham. Yes. Not West Ham but Everton. Everton e achiel kuom clubs mateto osebedo ka winje matek e lwete. Kiwe Fulham, Crystal Palace, to gi nani? Gi sana Fulham, Crystal Palace to gi nani? Gi Newcastle. Aston Villa. Everton is one of the clubs mateto osebedo ka winje matek. Ipani last match mogi kipani unyagoyo. Crystal Palace Arsenal de goyo. Mano is simple. Yes. Okay. Koro janeno makana en poden league matek kabisa. Yes. Faras okena chiel. Faras rimadi. Ariyo. Faras enadi. Wabiro rito wanto tinde wako uji wuoth. One season nje wasara mwana wako uji. Kata mana timba be nyalo mana win. Timba nyalo mana win. Uzango nyapo nyalo mana win. Wadhi mana rito ni to dhi chalo nade. E tuke go kuma bire kinde Arsenal gi Man City. Ngama dhi go kombe mar EPL. Ma esa mo ngani Arsenal. Ngwe gi chako dog ga chien, choge gi jony. Koro wadhi ndo dhi chalo kod gi nade. Experience mar Guardiola dhi konyo loyo league. Kosolangni Mikel Arteta dhi kawo league ni iri gi team iri mar Arsenal nikech en team osaloso kuom kinde malach. Lakini na gombo ni Arsenal no kawo league wang'ni. Maka nyalo bedo ni Arsenal no kawo league takengi manyalo timore. Koko kamano neno mar Kala TV wabedo kanyo endo kado dheno makare kendo warado kendo e channel mamoko mag Kala TV kanyo endo par ni ka ng'ama loso achiel weche manyien one bini kanyo endo Yuniro Maradimba gi Oma Julian ka achiel koda channel mamoko duto tema bende ni kaendi ibedo dheno makare mane tayo channel ni endi na iluonga ni Fred Mayakanan kaendi koda nyawadwa kaka Marwa ka achiel koda Nelson Kasuku oriti masani.